Kosudo nyokoro mogeni kar thieth maduong' ma Kenyatta ochako keto ong'ala manyime kit thieth mar joso fuoni mag del kod tego del e yore mag sudo kod timo tije mapile. Lakteche mar kar thiethno sani chano chenro mar miel kod jotuo, puonjogi tijegi mapile ka pile kaka luok, chiemo, mulo gik moko, wuotho kod mamoko e yo makende ahinya mar kelo yot e ngimagi kod neno ni gichango mapiyo. Jafwambo marwa Cynthia Onyango lero mathoth. Inyalo penjori ni to ere kaka jotuo machal margi neno mang'aw kama oyienegi chung' e otanda margi kendo yienegi dunyo miel nyowuoyo. Moro ka oting'o fuko mare mar lach, moro sudore gi chumbe makonye e wuoth, moro koba wang'e kalore kod adhonde maricho mag mach, ka moko to temo sudo tiendegi mapod ni kod rem. Gi japuonj margi ma bende en laktar, gijiwore e luwo kaka inyisogi kendo lenda wang'gi nyiso mor ma ok giketo pachgi e rem mabiro kod jolruok ma kamae e kinde mapok gichango e yo makare. Moko kuomgi nowang' kendo noyudo adhonde maricho, moko noyudo masira mag apaya, moko notur, ka moko bende notimnegi bero kaluwore kod dwaro mar thieth. Mak mana ni ka giduto gijolore gi mor, gisudo kendo lenda wang'gi yudo ler kod yie mar ngima makare. Ka duto en kit thieth moyiedhi ma dho ngere dendo ni occupational therapy, makonyo jotuo puonjore nyadichiel kendo kaka ginyalo dago ngima mapile, yudo mor kendo jiwo fuonni mag dendgi. Achiel kuomgi lero kaka nowang' e kinde manotiyo tij ot. Kaweka mafuta na kibiriti, tena nikarudi jikoni kuosha vyombo. Sasa kuosha vyombo nikarudi tena kuangalia kama limeshika jiko. Kuangalia jiko haikushika. Nikaona nichukue tena mafuta niongeze. Sasa kumbe ile mafuta ukishaweka mara moja kule chini kama kuna jivu ni kama iko kidogo moto. Sikujua na sijui mahitaji yake, hakunielezea. Nikaweka tena mimi ile mafuta. Kuweka tu hivi moto ukaruka juu. Kuruka juu direct ikaingia kwa chupa. Sasa vile niko yani natetemeka, niko na wasiwasi kwa nini imekuwa hivi, nikafanya hivi mikono. Vile mafuta imerukia ndio ikaanza moto, ikashika nguo zangu. Nafungua mlango wa balkoni, mlango unakataa kufunguka. Sasa kama nimeamua tu kujiachilia, nilikuwa nimeamua tu nichomeke. Kaluwore kod laktar, kit thiedhni konyo jiwo fuonni, keto ring del mokuot dok mabed makare, jiwo leche kendo jiwo choke mag neno ni jatuo nyalo luokore kende, chiemo kendo tiyo tije mapile ma ok obedo kod ng'ol kaluwore kod midhiero manoyudo. We analyze your activities and then we assess the environment, the hospital environment, and see which other practical activities can we involve you in so that you do not lose the skill that you had gained. So we'll go to the bedside per patient. We engage. Akiwa na shida ya mkono, we engage, we do the basic exercises. Shida ya mguu, tunafanya sitting dynamics, tunakaa, unajifanyia vitu, ufanye mazoezi peke yako. Laktar lero ni kit thiedhni onywando miel, tugo kod gik tugo, puonjruok mulo gik moko kod riyo fuonni mojony. After they've rested, we have now activity inaitwa leisure. So the dancing therapy comes in when it comes to the leisure activities as occupational therapists. Because for us, we are looking at the self-care, these are ideals. We are looking at your work, like your occupation. If you're a child, you're supposed to be in school. If you are like her, she's supposed to be a house manager. And then we look at the leisure. Kama tulikuwa tumenyorosha, na alikuwa amesikia uchungu sana. Sasa katika hii activity ya dancing ya occupational therapy, tiba kwa njia vitendo, they are now able to do it alone. Okang' makama kata kamano itimo bang' rango jatuo machiegni kendo yango ni en kod nyalo mar jolore owuon, kendo kochopo kar miel to nitiere jokony mabedo machiegni kendo konyo jotuo e kinde magin kod dwaro. We do something called screening, we do assessment. Na tunasema huyu alitoka surgery niseme jana usiku, akafanywa tendon repair hapa kwa mkono. Huyu hatuwezi kuminvolve mpaka apone, recover vizuri. Tukiona ya kwamba ashapona, after we've assessed and we've identified that this patient now is qualified to join the group dynamic, then anakuja. We are very, very close. We guard against falls, wakidance wasianguke chini, so tuko na hao
tukikuwa na wanafunzi hapa who are here for their clinical placement, we have students who are there just to guard them from falling, from having injuries and all that. Jotuo moseyudo kit thiedhni lero ber magiseyudo kaka yot mar del, ring del mojiwore, nindo makare kod chango e kinde mowinjore. Nilijikaza sana, nikabidi nikawa na cheza na yeye, ananifanyisha mazoezi, nikilala kidogo nahisi vizuri, madaktari pia wananihudumia. Manake hata nilikuwa mimi sina mtu wa kwetu, sina mwenye ananihudumia, hakuna mwenye ananitembelea. Lakini kwa kitanda nilikuwa nang'ang'ana hivyo najivuta. Saa zingine naona mpaka damu imeshuka chini ya kitanda, lakini nasema tu hapa ni kujikaza juu sina otherwise. Nikisema niko muoga sitafanya hizo zoezi, basi wanasema huwa nyama inashikana. Unafanya kama nyama bado ni mbichi. Jatuo mabende notimne bero e bade kendo gie sani en achiel kuom jogo maduso miel kendo yudo kit thieth mar occupational therapy. Umedo kwayo sirikal mondo med lakteche makelo thieth makama ahinya e kunde thieth mag counties. Hii nyama imeumiza watu wetu sana na wapate huduma huko Marsabit. Kama inawezekana dawa ipatikane Marsabit General Hospital na mashinani huko. Kata obedo ni pod gin kod rem ka pod giyudo thieth, ginyiso mor margi kod kit thieth ma lakteche ma Kenyatta osemiyogi e kinde duto. Ni wazuri sana, Mungu awabariki. Kwa sababu ukiangalia walikuwa wananihudumia vizuri. Ninahisi ni kama niko nyumbani. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni maisha. Mpaka saa hii nimepona. Nahisi nimepona, hata kama baki kidogo nimepona tu. Kwayo bende ochwal ne jonyuol mondo sir nyithindo mani kod ng'ol mar obwongo kokalo e timonegi orako, kokalo e tugo kod gigo majiwo ng'eyo margi. We propose an assistive device that helps you to achieve that particular activity. The toys that you see in the shop and buy for your children, they improve their cognitive capacities if they are well designed and a child is assessed properly and the right toys are used for the right purpose. Chakre higa mar 1960 kar thieth ma Kenyatta osebedo ka chiwo kit thieth mar occupational therapy. Kwan makamano mako lakteche maromo 40 kar thiethno, ka kwayo to pod nitiere mondo sirikal omed lakteche machal kamago kaluwore kod ng'eny mar jotuo kod dwaro mar yudo kit thieth machal kama. Cynthia Onyango, Ramogi TV, KNH, Nairobi.